Olimo ya osiepa Ayubu, in e milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu irema miduo. Agoyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano molosowa kendo ketowa e mbelene kawuononi. Achung' e mbele Jehova Nyasaye kabiro mondo mi awachni weche mabeyo mag Jehova Nyasaye, mondo achak abi aduogni geno kendo. Nyasaye osetimonwa maber, omiyowa thuolo mar neno odiechieng' ma kawuononi. In michung' kawuono mineno odiechieng'ni, go ni Nyasaye mana erokamano. Titimo ang'o ni Nyasaye momiyo Nyasaye omi thuolo mar neno kawuono? Walam Nyasaye. Jaduong' mar ndalo, Nyasaye ma ok ne Jehova modak apanda e polo malo, In Nyasaye ma kawuono kiny nyaka chieng'. Ang'eyo ni nitie e Ruodh ng'wono nditi mar lemo. Ni ioronwa wuodi ma miderma, Yesu Kristo, mondo rembe obi ochwernwa e got Kalvari mondo oluok richowa duto. Kendo kotho e got Kalvari to wachonwa norumo duto. Emomiyo adwa kwayi, in no ma in gi chandruok, in no ma in gi midekre, in no ma in kod achiedh nadi e odi. Ang'eyo ni ji nigi chandruoge mopogore opogore. Emomiyo kawuono abiro mondo alamni, mondo walam kanyakla, nikech abende Adwaro ni mondo akonyra kuom weche ma Nyasaye osekomiya mondo ng'at moro oyudie lokruok nikech ang'eyo ni Nyasaye duong', en oduong' moloyowa. Emomiyo kabiro e mbeleni nyaminwa maduong', bedie mbele Nyasaye kawuononi. Akwayi owadwa, bedie mbele Jehova Nyasaye kawuononi mondo chandruok min go, mondo mifadhi mane odi, mondo midekre mane odi, Nyasaye otiekni, oting'i malo e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Nyinge ga gin Bishop Stephen Otieno Ojwang'. Anyuola mara wuok e piny mar Ugenya Holo kama iluongo ni Tingare e gweng' miluongo ni Muhuyu. To Nairobi ka to an e dala mar Kaloleni kendo kanyo ema alame Jehova Nyasaye e Musanda Holy Ghost Church of East Africa motelne kod Julius Owiti wuon Okomo modak e piny Kanyamkago miluwo kod Julius Peter Ouma wuon Moro manie piny mar Kano. Agone Nyasaye maduong' moloyo erokamano kendo ating'o bandech Jehova Nyasaye malo kakelo bandech Jehova Nyasaye e dier odi kama intie kawuonono. Adwa kwayi ni sud kendo imiya dakika 30 kende mondo wabi walam Nyasaye kodi kogik e sama koro wacho gikie. Nyasaye wuoyo kodwa kawuono, wadwa yalo, wadwa wuoyo kodu e weche mag lweny. Adwa wuoyo kodi e wach miwacho miluongo ni lweny. Lweny wadwa yudo Samuel mar 2 3. Samuel mar 2 3 mwadwa le wadwa wuoyogo. Lweny nodhi nyime e kind dhood Saulo gi dhood Daudi kuom ndalo momedore. Daudi nomedo locho to dhood Saulo nomedo dok chien. Haleluya. Kawuono wadwa wuoyo e lweny. Lweny mane mosedhi nyime e kind anyuolani? Bende lweny ni nyalo rumo kidonjo e warruok mar Jehova Nyasaye? Seche moko en lweny mar ywaruok mar puodho. Seche moko en lweny mar dwaro nyathi kindi kod jaodi. Pok inwang'o nyathi. Lweny ni e kindi gi jaodi mar ndalo mang'eny. Lweny nodhi nyime e kind Saulo kod joka Saulo kod joka Daudi. Mani nene en lweny mar lwaro telo, mar ywaruok mar duong'. Daudi ne already Nyasaye osewiro ni en ruodh Juda. Podi ok omiye control mar Israel duto. Haleluya. Lweny ni e kindi kod jaodi mar nyathi. Jochiende mag migumba obiro kelo lweny owuok kodi e anyuolani kama nokendie nyarwa mobiro donjo kodi e dier ot ka. Jochiende mag migumba mag kwereu oluwi owadwa, iparo ni dhako ema migumba to kara in ema in mugumba. To podi ok ichung' motegno minono ni to weche mag migumba moluwou momiyo kwe ok nyal bedo e odugi, lweny mar migumba ni owuok kure? Usewuotho awuotha ka udhi kata osiptal kuom daktache to daktari wacho ni ubeyo uduto, onge ng'ama rach. Miyo ber, owadwa ber. To gima otweyo owadwa gin kuong' manene mag anyuola. Owach ni wuone nyithindo wuon ochamo olemo to nyithindo ema lekegi tho. Laki otho owadwa. Health wise in physically in fit. Nyaminwa, ingima mar dendi in sawa. To jachien oluwi kaka jochiende mane oluwo Ana nyar Fanuel, mane ok nyal rumo nodhi Shilo higa ka higa kende kapok otodruok mogonyruok. Nyaka Ana nodhi Shilo, ok ang'eyo ni Ana nosebet kadhi Shilo higni adi. Ka lweny mar migumba ni ok nyal rumo. Haleluya. Nyaka ochopo okang' mane an ofwenyo ni kara jadolo Eli ok nyal konye, jaode Elkana ok nyal konye, nyieke Penina ok nyal konye. Lweny ni ne en lwenje owuon to kod Jehova Nyasaye. Lweny mikedo ni en lweny mane? Wachno e Jo-Efeso auchiel kwan matin 12 to lweny mwakedo to mar wasigu mwakedogo ok gin dhano to gin joloch mag piny motimo mudhoni. In ikedo kod wasigu mane? Jasigu mane moluwi e ot? Nyithindo ok nyal winji, lweny odonjo kuomi e ot, e kindi gi nyithindo onge kwe. Kindi gi anyuola onge kwe, en lweny ma throughout. Goweteni monyuoligo ich achiel. Chalo lweny mane kind Esau kod Jakobo owadgi. Haleluya. Lweny mane migoyo owadwa, lweny mane migoyo nyaminwa. En lweny mane migoyo? Daudi kod joka Daudi kod joka Saulo, lweny ni noluwo Daudi kod Saulo nyaka ka Saulo osetho. Koro kata kodong' nyithind Saulo to pod lweny ni ok orumo, lweny ni mana tie nikech pod giluoro aluora ni Daudi biro kawo loch. Haleluya. Ndiko wacho. Ndiko dhi nyime kawacho niya. Kane pod lweny dhi nyime e kind dhood Saulo gi dhood Daudi, Abner nomedo yudo duong' e dhood Saulo. Iwinjo? Lweny mane kindi kod owaduni, wuod owadgu babau moro biro nwang'e loch, biro nwang'e duong'. Nikech ineno ka lweny ni En lweny ma ok dhi rumo ka ok ng'ato otho. Ineno ka lwenj lowo matin a quarter of an acre ma ularo ni en lweny ma ok bi rumo ka nyithind ng'ato ok orundore ma nyathi maber manyalo inherit puodho ni onge. To gineno ka onge nyathi ma in go maber mabiro dong' e puodho ma koro ugore ni unegore nene. Nikech ka remo osechwero owadwa, in mibiro chwero remb owadu nikech puodho matin ni, awacho ni niya, nyithindi biro dong' kod gombo kan gipur puodhoni. Ginidong' jous lowo ausa, kan gibed joma nokonyi. Ang'o ma monowa bedo piny? Daudi noseikore mar reconcile kod Saulo, to joka Saulo otamore ni onge. Koro ineno ka lweny ni joka Saulo koro osetho te, koro odong' mana wuoyi miluongo ni Mesobosheth ni. Ok Mesobosheth, Ishobosheth ema odong'. En ema koro odong'. Ing'eyo ni Jonathan osetho, yawuot Daudi osetho te e lweny. Yawuot Saulo osetho te e lweny. Koro onge ng'ama dwa dong' kaka rito pinyni, onge ng'ama dwa dong' kaka inherit wechegi. Ka Nyasaye noseketo ni wuod owadu loch to noseketo, ma kata koro itim ang'o? Neno ka Daudi noseketi e loch. Lweny koro biro kendo lweny oduogo a kuom Daudi, kuom Saulo. Saulo osetho, Jonathan osetho, koro lweny oduogo dong' ni Ishobeseth. En ma koro dong' ne lweny. Nikech en ma koro dwaro loch, nikech loch to mar wuon-gi. Owacho nakawo loj wuonwa. Loch mane Nyasaye osegolo kuom wuon-gi higni ka Daudi pod jahigni 15. Sama koro wawuoyeni, Daudi koro jahigni 40 gi wiye. En lweny mosego higni mang'eny. Iparo kiluwori koda maber ka wasebet kwadhi kodi kanyakla. Iparo ka Daudi, ka Saulo oluwo Daudi ma Saulo odonjo e rogo ka mane Daudi obute odonjo dhi losore to yudore kod Saulo ma Saulo ong'ado mana riak lawe kis Daudi ong'ado mana riak lawe kar mondo Daudi nege Daudi oweya aweya odhi. Mani dwa fwenyo ni lweny ni en lweny ma joka Saulo ok nyal loyo, lweny ni en lweny ma ng'ama ilawrigo ni ok nyal loyo. Adwa kwayo owadwa, dwar Kristo Yesu, kaw weche mag ywaruok, kaw lwenje ma in go e dalani, iket ni Jehova Nyasaye mondo Nyasaye oloni. Kama koro dong' ok en mari, kama odong' en mar Jehova Nyasaye, nikech isetemo kod ruodhi. mag gweng' osetamore. Isedhi kot loto mari adier, isedhi kot koro osetamore. Adwa kwayi nyaminwa, adwa kwayi owadwa, kapod jogi orundore, kapok jogi otho borumo, ne kaw wechegi iket ne Jehova Nyasaye mondo kama odong' Nyasaye bende koro tatwa. Nyasaye biro loyoni. Lweny ni en lweny mayot kiweyo ni Jehova Nyasaye. Nyasaye oseloyo lweny ni, Jehova oseloyo lweny ni, ose Nyasaye osekawo. Kawuono en lweny maduong' nikech Jehova wuoyo kodwa kisomo e kitabu mar Ruodhi. Nyasaye wuoyo, Nyasaye wuoyo kod Elisha kowacho ka Elisha wuoyo ni jatichne ni yaye, ng'i ane jogewa moluorowa, jolwenjwa ng'eny moloyo jolwenjgi. Ka joluodhi mag Aram omonjo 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 Elisha, to Elisha owacho ni jatichne ni yaye, we luor. Ka wuoche oseywak ni yaye ruodha, piny lichna kawuono, wach diwo onge kama ang' wanadhiye. To Elisha owachone ni yaye Nyasaye, yawie wang' wuowni mondo ne jolwenjwa. Kane wuoyo wang'e oyepo kong'iyo gode, to neno ka jolwenj polo moting'o gache manie geche mag mach oluoro dalano, tiende ni onge gima ne nyalo timogi. Nyaminwa wadwa, kiseringo lweny mar piny, to but kuom Jehova Nyasaye, but kuom Kristo Yesu, mondo oloni lwenje mag ywaruok mag anyuola, mondo oloni lwenje mag larruok mag lope ma dhano laro e anyuola nigo. Kawuono ni Jehova biro biro, obiro bedo jakori. He will open up kendo kose ya funguka mbeleni to obiro yawo yoreni, yoreni biro dhi nyime maber. Dhok ma ok inyal pidho matimo maber nikech gik maricho ma piny oyie e dalani, magi biro yawore kendo biro gonyore, wecheni biro dhi nyime maber. Akwayi nyaminwa, in ma midekre osechandi, in ma tuo osechandi, seche moko tuoni en mopidh kuomi, adwa kwayi kawuono, we ywak ni ng'ato, we ywak ni dhano, ywak ni Jehova Nyasaye. Ana ka weche ochacho kuome chieng'no, nok oneno dhano, nok oneno Elkana chwore, nok oneno Eli jadolo, nok oneno yawuot Eli, nong'iyo Jehova Nyasaye, nodhi e mbele Jehova Nyasaye bang' chiemo gi metho, nodhi e mbele Jehova Nyasaye. Hana chunye ne lit, Hana noywak Jehova. Kawuono ni kiywak ni Nyasaye, Nyasaye biro pari, Nyasaye biro gonyi, biro goli e lweny mar piny mosekedo kodi. Haleluya! Ndiko wacho nomedo yudo duong' e dhood Saulo. Ineno ka Abner ma en jatich jalwenj Saulo osebiro koro osenwang'o teko, oseyudo power, koro en ema chunye neno lojni. Ma emomiyo awachoni ni lweny ma ugore un kod owete, ng'ama biro faulu e lwenyni ok en un, to ng'ama biro faulu e lwenyni en wuod owadu cha. Wuod owadgu baba ucha ema biro faulu e lwenyni. Nikech un ugore. Kiswahili moro wacho ni vita vya panzi ni neema ya kunguru. Kunguru en agak. To panzi gin kute moko matindo tindo ka. Sama kutego gore to gi expose themselves. Gi gibiro e mbele oko, giwuok e buchegi, gigore nyaka oko. Moro riembo nyawadgi nyaka oko. To agak bende okicho nikech noseneno ka gimutni kanyo. Biro yudho achiel kuomgi to dhigo. Emomiyo wach gi Kiswahili ni vita vya panzi ni neema ya kunguru. Lwenju un owete, lweny ma ugore godo no, jaodi nyosenyombo, osemedoni, dwar mana reconciliation e kindi kod nyiekino mondo ubed udag kanyakla, nikech en gima koro ok inyal loko. Kata iting'o misiki, kata idhi thuru, mani en lweny moselandi e dalani, ok inyal loko. Koro in gima akwayi nyaminwa, gima akwayi owadwa, donj kani bende nyamera king'eyo ni kani nitie dhako ma nitie kod nyithindo moko, ibe koro kibiro kaw mana kori to we nyieki kore. Owadwa kibiro ka osenyuoli, iyudo ka mama nosenyuolo nyithindo moko, ne kaw mana kori, we noweteni moko ka bende korgi nikech ni iyudogi ka. Adwa kwayi noweteni gi neg mama u ok donyuoli. Emomiyo kibiro dwaruru winjruok. Lweny ma ugoyo en lweny manono. Dwaruru kwe, dwaruru winjruok mondo lweny orum e kindu, mondo udhi nyime maber. Nikech asewachoni ni lweny mar kudni en mor mar agak. Kawuono ni ka ugoru to agak mor nikech agak biro yudho kudni moro achiel to odhi godo. Haleluya. Awachoni mondo iwinj. Gima okela ka en puonji mondo ing'e gik minyalo timo kod gik mok inyal timo. Haleluya. Asebet kasiko kapuonjou. Ka wadhi mbele, wadwa yudo wach moro kendo manyien kae. Ne nitie chi Saulo moro ma nyinge Rispa, nyar Aya, manomiyo Ishbosheth openjo Abner niya, marang'o isedonjo e doho wuora? Haleluya. Ineno ka Abner oyudo thuolo malach. Abner onwang'o thuolo kama lach mosekawo nyaka min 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 Ishbosheth ma jaod Saulo. Saulo nonyombo monyombo nyomba monyombo nyomba moweyo nyaka mon moko matindo kapodi ok nyal ka gin mon ma pod dwaro chwo. Haleluya. Neno ka koro chode bende koro odonjo dala ka Saulo ka. Usherati odonjo dala ka Saulo. Dhako osebiro ka dhako osekawo jatelo mar lweny. Taparo ni dhako ni osenyiso jatelo mar lweny cha nani kisedonjo ka to koro wagol mana wuoyi ni kuro mondo in ema idong' kod loch. Jatelo cha koro wiye obiro matek moyombo ruodhe ng'ama ng'ama otiyone. Ineno ka Abner osetero jaod Saulo. Kane oparne wachno, Abner nokecho ahinya nikech wachno, mi nodwoko Ishbosheth niya, niya, ikawa ka guo Juda. Ing'e ni Juda e kama Saul, Daudi o, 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 odakie. Haleluya. Joma odak Juda ok okaw mana ka guogi, ok okawgi ka gimoro ma muhimu, ka gima ber. Wuoyi miluongo ni Abner ni. Nikech iwacho ni en jalweny maratego kabisa. En jalweny mong'e lweny kabisa. Oseyudo duong' kuom bedo ne jalweny. Mosekawo nyaka mwandu mag Saulo. Koro gima odong' ne en mana kawo loch mar Saulo. Nikech en ema no control, en ema koro no control Ishbosheth. En ema no control Ishbosheth. Emomiyo iwinjo kothiano kowuoyo ni, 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 ni Saulo ni, ni Ishbosheth ni ikawa ka guo Juda koso. Kinde duto asebedo ka jaadiera ni dhood Saulo wuoru gi oweteni kod osiepeni ka ok achiwi e lwet Daudi. To koro aka ichwanya kuom wach dhako. Nyasaye mondo okweda ka ok atimo ni ka ok atimo ni Daudi kaka Ruoth Nyasaye nosesingore nosesingorene ni enogol loch kuom dhood Saulo kendo noket Daudi obed ruodh jo-Juda jo-Israel gi jo-Juda. Ing'e ni sani pod Daudi otelo ne mana jo-Juda kende. To Nyasaye dwa duoko loch, dwa miye control mar Israel mangima. To Nyasaye dwa miye control ni kokalo e lwet Abner. Ting'e ni Abner mondo okaw loch oduok ni Saulo Daudi nyaka okwong otim Ishbosheth marach. Ushe, u, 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 ma iluongo nang'o? Betrayal gi dho kizungu. Odwa betray ruodhe. Ng'eni Israel nikod ruodhi ariyo. At this point of, of time, ruodhi koro ni ka adek. Jatama ma chunye ng'iyo mana lochno kod power ma iluongo ni Abner ni, obe en iye ka. To gi ng'at ma paro norito loch mar wuon-gi ma iluongo ni Ishbosheth ni. En oparo norito loch mar wuon-gi, loch mane osedhi chon. Gweth no nosedhi chon. Ne, kata kiwuotho e anyuola ni ibiro wuotho awuotha kanyo to ibiro neno joma nomew ma jomoko mane very powerful. Mier mane nigi ruodhi mang'eny mane piny mier mane beyo kabisa mane gik mabeyo beyo nitie. Kawuono kiwuotho to iyudo ka gilokore gundni. Onge gima ber ma pod odong' e gweng'. Afadhali timri nono, timri nono. Timri nono. Kata konyuoli i ufalme to timri nono mondo Nyasaye mobi oting'i malo. Nyasaye mobi oting'i malo. Nyasaye mobi odog jakori. Nyasaye ma mondo obi oting'i malo. Nyasaye ma mondo obi omi. Nyaminwa owadwa, kata ka lweny nitie mar nyathino, ne we, we chandori, we chandori. Gweth mar ich en mar Jehova Nyasaye. Dog mana ir Jehova Nyasaye. Nyasaye biro timoni maber. Kata ka lweny nitie mar ywaruok mar larruok e anyuolani, ne adwa wachoni niya, dog ir Jehova Nyasaye mondo Nyasaye ema oting'i malo. Ka Nyasaye ok oting'i malo, to ok inyal ting'ori kendi. Kata kiparo ni neno ni ting'ori kendi, to onge gima in. Wer moro wacho ni an ang'o e mbele ni Jehova, an ang'o e mbele ni Jehova, an ang'o e mbele ni Jehova, an ang'o e mbele ni Nyasaye marahuma. Ne in in ang'o e mbele Jehova Nyasaye? In ang'o e mbele Jehova Nyasaye? In ang'o e mbele Jehova Nyasaye? Wer moro bende wacho ni chungi ipim wecheni machandi mondo Yesu okonyi. Wach mane machandi? Lweny mane misekedogo? Lweny mane mineno kotami loyo? Iseng'ang'ana go ndi. En lwenj ang'o mosetami loyo? En lwenj ang'o mosekedo kodi? Seche moko nyithindo ok dhi maber kuomi. En lweny moluwi ma ok inyal winjogo maber. Chunyi chandore minwa, chunyi chandore owadwa, chunyi chandore wuonwa. Ionge kwe kama intie. Ineno ka pachoni dong' nono. Ang'o ma ang' nitim? Lweny ni en lweny mane? ma ok inyal loyo. Nyasaye owachonwa niya, onge kelane uru misikeu kata pek kata duong' machalo nadi, an lota yot, Nyasaye biro miyi lodi mayot. Emomiyo akwayi thuoloni, ne Nyasaye owacho wadhi ire kata ka richowa kwar ka remo, en Nyasaye ma jaluoko, obiro luoko richowa mabed marachar kaka pamba. Emomiyo adwa penji, en richo mane ma in godo miparo ni Nyasaye ok nyal tieko? En mzigo mane ma in go e dalani, ma in go e anyuolani, ma in go kama itiye, miparo ni Nyasaye ok nyal tieko? Adwa kwayi nyaminwa, owadwa kawuono, mani e sa michungo e komi, tigo chongi piny, tiywak ni Jehova Nyasaye mondo Nyasaye oloki, Nyasaye obed jakori, Nyasaye otimni maber. Ang'eyo ni Nyasaye en Nyasaye mok lew. Inyalo neno nolewo, inyalo paro nolewo kaka Sara noparo nolewo momanyo ni, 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 ni Abraham Aga. Kawuono ni Nyasaye ok olewo, kata kolewo to obiro biro, olewo mana matin, obiro biro to bende ok nolewo, ne en mabor kodi. Nyasaye ni machiegni, otelo e mbeleni, iwinjo kochiko Daudi ka Daudi odhi kwaye ni to bende lweny madhiye ni anyalo loyo, to wacho ni Daudi niya, ni ne kik ichimri gi lweny ni tir, luoro ni lweny ni abiro wuotho e bunge mag yien maboyogo, ibiro winjo ka telo, kiwinjo ka yien ochako mutni to ng'e an machiegni, aseko chopo, asetelo mbele, dhi ilo jo, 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 jo Filistia. Adwa wacho ni nyaminwa wadwa, kik ichimri gi lweny ni tir, chim lweny ni kod Jehova, chim lweny ni gi Nyasaye. Daudi ne nobedo mariek, onge lweny mane odhiye kok openjo Jehova Nyasaye wach. In isechimri gi lweny, iwuok e odi kod beti kod tong', idhi laro lowo, ne go chongi piny, ywagni mana Jehova Nyasaye mondo Nyasaye onyisi rieko midhi loyogo kes mar lowo momakini. Onge kaka ibiro loyo lo, kesni gi remo gi ringruok, kesni dhi loyi. Akwayi kawuono, Jehova owacho Daudi ni chimri gi kik ichim lwenyni, to lwar ni lwenyni. Idhi adhiya, anie mbeleni, Nyasaye nie mbeleni. Kin ng'ama ong'eyo Jehova Nyasaye, to kok ing'eyo Jehova Nyasaye, ang'e ni ibiro wuotho kidwaro bil. Ka awachni ni owadwa ma ularorugo ni bende dwaro bil, onge ng'ama ok wuoth koro nikech lweny nie mbeleu. To awachoni kichimri gi Nyasaye to Nyasaye onge asara. Dhi kuom Jehova Nyasaye onge asara, ibiro go mana chongi piny. To kidhi e kes to Nyasaye loni kes. Ana nya Fanuel kane osefwenyo ni lweny mani mbelene ok onyal loyo kende, no o involve Jehova e i lwenyni. Nowacho ni Nyasaye, abiro e mbeleni kawuono, adwaro nyathi, tadwaro nyathi ma wuoyi. Ana ne en categorical, nowacho ni ok odwa nyathi athiya, to odwaro nyathi ma wuoyi. Adwa wacho ni adier, kata an, an kata kimiya kata nyathi ma nyako kata ma wuoyi, to ok anyal tamra nikech nyithindo duto gin chwech mar Jehova Nyasaye. Ana to ne odwaro, mano ema en odwaro. En ne ok odwa ma nyako, though ka waluwo ndiko to ibiro nwang'o ni nomede moko ma nyir bende bang'e. To ing'e ni bende ka onge nyir to dak wa multiply, ok dwamedre ka onge mon. Emomiyo iyelo yalo na machien maseyalo asega wachoni ni an onge ng'ama luoro moloyo dhako. Nikech ka onge minwa Luta Nyalolo manonyuola mana kolokore tiluongo ni Elida ne ok donyuola. To in bende ka onge minu ok donyuoli. Emomiyo ok onego wacha mon. Jomoko kawo mon oketo ka takataka ka doormat miyweyo e tielo. Tiwinjo ka lweny mar dhako, iwinjo ka lweny mar dhako omiyo koro loch manyoro ni dala ka Daudi manyo pod odong' matin manyo Isoboseth nigo ni koro rumo nikech chi, chi Saulo matin manyocha ne Abner osekawo cha. Koro ineno ka mon gi bende ema kelo nyaka lwenje ma dhano gore negi. Thoye miwinjo mang'eny bende wuok mana niwach mon. Thoye miwinjo mang'eny mibiro winjo ni ng'ato okwany kowit kotho kamoro machielo. Kiluwo maber tibiro nwang'o ni ng'atni otho nikech dhako. To kiluwo maber inyalo nwang'o ni ng'atni otho nikech pesa. Kiluwo maber ibiro nwang'o ni ng'atni otho nikech laro lowo. Magi e gik mamiyo ji tho. To gigi duto Nyasaye nyalo golowa e ywaruok mar anyuola mar ywaruok ma lweny mar lowo Nyasaye nyalo golowa e lweny mar mon Nyasaye nyalo golowa. Nikech Nyasaye nosemiya chiega ma jaber ma, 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 ma wawinjorego kendo mane wachakorego ka watindo. Ang'o momiyo an koro aneno ni pod an kijana to jaoda mane wachakorego ka watindo to koro aneno noti. Seche moko jaoda ma koro aneno notini, she is slightly younger than me. Seche moko en gi en ayombe kata gi higni 3 kata 4. To an koro anene noti koro awite kanda dwaro dwaro moro nawacho ni chiega mar tiyo. Podi podi kijana. Magi e lwenje mosekedo osekelo koro ne ni ise ikendo imedo dhako jaduong' kise retire. Idwa nyuolo nyithindo ma ng'ama biro puonjo onge. Idwa delegate responsibility mar puonjo nyithindi kuom kuom mag puonjo nyithindo midwa nyuolo gi dhako ma, dhako matin ma koro Abna dwa kawo ni ni, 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 ni nyithindi. Nyithindo bende ing'eyo ni kose gang up gi min gi to kan giyie mondo school fees owuog e odgi ni dhi puonjo ot machielo. Unless ni in jaduong' ma straightforward ma ni ichako weche gi yo mowinjore kiwinjore gi mikaye ma uchako achaka maber miwacho ni mikaye na ah, ichiwo reasons in ionge kata sababu momiyo idwa medo dhako ionge go kata yuto maber midwa gima nyithindo gidwa chamo bende onge idwa chako kuong'o nyithind ot machielo cha nikech wach nyithind ot machielo ni magi e lwenje misekelo kata ka ang' itho jaduong' tiwe lweny chien Ka nyithindo mag ot machielo cha chako neno ni wan onge gima ne gima owetewa gikonyowago. Haleluya. Iwe lweny chien. Nyasaye mondo otimni maber. Adwa wachoni, alalora kodi, an apuonji seche moko adonjo e chuny joma ng'eny, ang'e ni, ni adonjo e chuny ji. To ok en dwarona mondo adonj e chunyi. Adwaro mana ni mondo ing'e ni nitie lwenje mok inyal loyo kendi. Nitie lwenje moko mikelo ni in iwuon. Lweny, lweny alwenya yoyote migoyo sama wuoyo kodi ni moko gin ma in iwuon emikelo. To kisepuonjori ming'eyo yo minyalo yombogo lwenjegi, to Nyasaye biro bedo jakori to timoni maber. Erokamano ni Jehova Nyasaye maduong'. Timo maber. Ibe agoyoni erokamano kuom chiko iti mondo iwinja. Mondo wapim weche mag Jehova Nyasaye maduong'. Par ane kama ne aye. Parie otodo mane ogolie. To kane ogoli otodo, ang'o momiyo pod iweyo lwenje gi goyi? Adwa kwayi nyaminwa owadwa, wadhi e mbele Jehova Nyasaye kodi. Walamie Nyasaye mar nditi gony mar jomotwe e seche ma wanie kodi kawuononi. E sa mar sa 12 mar tich ariyoni, walamie kodi Jehova Nyasaye maduong' moloyo mondo wane ane gik mabeyo ma Nyasaye biro timonwa. Ang'eyo ni isego chongi piny. Wadwa lamo Jehova Nyasaye. Nowach ni Daud, Daniel ne go chonge, ne lamo Nyasaye kogo chonge piny komany kong'iyo Jerusalem ndala nyadidek e odiechieng'. Ma kata ka nogol chik kod jonyiego jasike mane ok dwar mondo olem to ne pod olemo alema. Nikech en ong'eyo ni olamo Nyasaye maduong' moloyo. Koro walam Jehova Nyasaye kodi. Nyasaye maduong' moloyo. Jehova mar oganda lweny, wabiro e mbeleni gi lwenje mathoth ma wakedo. Gin lwenje mag anyuola, gin lwenje mag udi, gin lwenje mag migumbni, lwenje mag nyithindo ma wigi ok ti maber, ochimowa tir, lwenje mag ywaruok mag hekalu kuonde ma dhano leme, lwenje mag ywaruok mag lope kuonde ma dhano odakie. Nyasaye Iwachonwa, yaye Ruodha, ni lweny ma wakedo ok marwa, to lweny en mari. Emomiyo koro akawo lwenyni aketo e mbeleni. Nyasachwa, lweny mar nyiego modonjo e od nyaminwani, Kristo manyalo. Ka in iwuon ema ni imiyo wuoyini paro mar medo dhako machielo, to miye paro mar rito mon ariyogi. Nyasaye miye paro mar rito mon ariyogi, mondo odag kodgi kaka mondene duto. Nikech osekelogi kae Nyasachwa. Gin kata kod kodhi ma gisenyago. Adwa kwayi chieng' maler lwanda mar Agabo, chaye mokne, nyaminwa monindo piny e kitanda mar midekreni, chunge malo dibo. Lamne ya Ruodha. Nyasaye, owadwa Ogweno malemo e dala mar Gomongo, modak e dala mar Githurai. Nyasaye, Ting'e malo Ruoth, bed jakore. Midekre Yesu mondo iriembi. Timne kare Lwanda achange, ting'e malo dibo. Chieng' maler, chieng' Agabo gi Sila, nyarombo mokne kod wang'. Walami nang'o, sulwe mar okinyi. Saye modak apande polo malo, biro iri ka rem, dhano ok an dhano moromo ngang'. Ta akwayi Nyasaye, in ema ichopo misingi duto, chop kodwa ya jadolo. Lamni kanisni duto. Jadolo ineno ka piny obedo matek e piny mar Western Kenya. Provinces 13 duto. Ma weche ni, weche ni koro ok dhi e nyime e yo mowinjore. Adwa kwayi, tuoni nowuok kure ruodha? Donge in emitieko nundu, in emitieko yambe, in emitieko tuoche, in emitieko tuoche duto. Nyasachwa, tuoche osebiro, Ebola osebiro, ne ok odonjo e pinywa, to ne en tuo matek moloyo. To mani tiweyo nang'o ruodha, mondo okethnwa kata lamo i jadolo? Mani tiweyo nang'o dibo? Akwayi chieng' maler ni lamnwa iting'wa malo, lamie piny Nyanza, lamnie Siaya County, lamnie Kisumu County, lamnie Homa Bay County, lamnie Migori County, lamni Kisii County, lamnie Nyamira County, counties wa duto, lamni Kakamega, lamni Busia, Nyarombo, lamni Bungoma, county gi duto makoro olorgi, lamni Trans Nzoia, lamni Uasin Gishu, Nyasaye ma jang'wono, lamnie Kericho, ilamnie Nandi, ting' jogi malo, bedie jakorwa, chieng' Agabo gi Sila, Nyarombo mokne, walami nang'o, sulwe mar okinyi, bed kodwa Lwanda, wakawo weche duto matimore e ngimawa waketo e lweti Nyasachwa. Neno ka wachiko kama siasa koro chako ridore, adwa kwayi golonwa siasa mag akwede mag dhoudi manyalo donjo e kindwa mondo oketh wechewa. Nyasaye aluongoi mi jotendwa ma wasewalo manie mbelewa rieko mar riwo wi ji tigol jachien marach madonjo e wigi mar thuwo ji nikech jachien mar divide and rule osedonjo e chuny oganda kendo koro onge winjruok oganda pogore koni koda kocha dhoodni ok dwa dhood cha dhood cha ok dwa dhoodno to adwa kwayi ni riwwa ruodha timiwa siasa mar, mar agenda ma ng'ato ma ng'ato nyiso gima onyalo timo Kristo mar nyalo Jehova mar oganda lweny ang'eyo ni in emi unveil ruoth mabiro tiyowa ikanonwa ruoth kendo inyiswa kochopo sa ang'eyo ni in emi nyalo timo mano kimako jachien gi riekone jadolo bed jakorwa e seche machalo kama lamni Lolwe TV iting' oganda gi matiyo kamalo bed jakorgi lamni nyimine lamni owete matiyo ka lamni jotelo duto mag TV ni kamano ruoth abiro goni ni erokamano an bende igoya imed miya teko nyasachwa e thuolo ma pod jogi gi omiwa mondo wati tichni ka nyasachwa iting'wa malo lam ni jogi gi duto ilam nowadwa Kevin ma be wabedogo ka nyasachwa ilam nyaka ode lam ni gigo duto ma chunye gombo bedo godo imiye wuod Nyasaye ing'eyo jadolo in mitero okang' kokang' nyasachwa Daudi norito higni madhi noyiere 15 to otieko karibu higni 30 kapod ok odonjo e loch. Adwa kwayi ni thuoloni miwa ya ruodha gigo ma wachando ma wadwa mondo wane wane kochopo e okang' mowinjore to wagoni ni erokamano. Gol jachien mar dwaro mapiyo piyo e mbelewa titimnwa kare e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Goyoni ni erokamano jaduong' mar ndalo. Timo maber. Ka watieko, ka akwayi nyaminwa, in misewinja, mise nambe na abiro keto nu e sim kendo ubiro neno nambega. Nambega go eminyalo tudori godo koda to walemo kanyakla achiel. Onyalo lemo saa 3, onyalo lemo saa 12 okinyi, saa 3 gi saa 12 okinyi aparo ni ema nitie thuolo maber. Igoyona sim sama idhi nindo to watudore kuom Jehova Nyasaye to Nyasaye biro timoni maber. Aseneno ji mang'eny kowacho ni Nyasaye otimonigi maber kokalo kuom lamo mwaselamo. Nitie joma oseyudo gik ma gidwaro ka walamo nigi Jehova Nyasaye. Joyalo ng'eny e Lolwe TV ka to adwa kwayi ni bed ng'ama bedo observant, ichiko iti tikawo achiel, kikawo achiel kuoma, kiny ikaw achiel kuom ng'ama chielo, ikaw achiel kuom ng'ama chielo, ikaw achiel kuom ng'ama chielo, Nyasaye biro timoni maber. Erokamano. Kaka asewachoni, an Stephen Otieno Ojwang', awuok e dala mar Kaloleni ka an Nairobi ka, kendo kanyo ema aleme ma kanisa wa nitie. Kidwa biro e kanisa wa, kiwuok town tiidho mtokni madhi madhi Jogoo Road tilor kama iluongo ni Rikana Makongeni Police tidonjo adonja gi barabara no iye kanyo nitie kiwanja kama kanisa wa nitie to walamo kodi kanyakla achiel. Kiwuok kata yor town ilor Rikana, kiwuok kata yor kocha bende ilor alora Rikana tibiro kanyo. Kilal tigoyo sim to watudore kanyakla to wariwore e lamo Nyasaye. Nyasaye mondo oritu kendo Nyasaye mondo ogwedhu. Ero uru kamano. Olimo ya osiepa yu